E sama piny ngima ikore mar dhialo odiochieng' ng'ol mar obongo kata autism mano tarik 2 dwe manyien, wamenyo ni achiedh nade mathoth jonyuol kod jorit mag nyithindo mantiere koda autism kaloe. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo familia moro ma nyathigi mar 3 nitie kod ng'olni mar obongo kendo miyo sigande e yo machalo kama. E kar dak ma Migingo e Kisumu West, Ramogi Benta Adhiambo kao yariere kod wuode ma jahigni 13, Joshua Ochuka, mani kod ng'ol mar obongo miluongo gi dho ngere ni autism. Ere kaka Benta nofwenyo ni nyote mar 3 ni kod ng'ol mar obongo kata autism? Mokwongo onyuol maber wuoyi, mar 2 wuoyi, koro mar 3 ni tabu mana kwongo neno tik malame Nyasaye nene en mar min mare budho gi ich, min mare notieko gi ich dweche 10. Koro bang' dweche 10 gi konyuole to nyuole gi tuo mar wengege notimo chieru kon gi kon. Koro watere Sabatia modhi ogol wenge chiro mane ni wengege gari. Odhi nyime maber, koro kar chako ne wuoth gi bet ma koro chako tamore, koro kang'iye to kon ai to nyakwara ni ang'o mandu bedie. Samoro kaweye ka olal nikech wuoyo be nokowuo. Koro samoro kolal timanye, koro jogweng' nong'eye. Chieng' moro kanowuotho kuma nodhiye to aneno mama moro radogo e wang'ayo. To kopenjo ni mano nyathi ng'ato kone, to manya en osiepna notiyoga maseno. To konan kaka ineno nyathini ni lal ni, ter nyathini odhi otimne assessment. Narwako mana ting'o nyathi mana adhi godo Joyland. Koro Joyland kanyo kanadhi to nawinjo ka jogo wacho ni nyathini develop autism. Kora konde autism no pok nawinjo nyaka nene. Kata bed ni fwenyni ne omiyo ong'eyo chal nyathine, ne ok obedo mayot ne familia mare yie ni gin kod nyathi mong'ol. Koro kaduogo ot ka, babagi noken gi ok nen gine manyalo ok nane korwako, yani chunye ne pek to noonge gima nyalo timo. Awinjo ka pek moro, kora kon to mato nyathinani tang'o motimo momiyo ma otimre. Koro kaman warade gi Farida no kawo nambawa joma nene kanyo. Koro noketowa e group. Koro e group no nayudo ka jonyuol moko bende nigi pek ma koro kata mara nanyalo duoko chien. Min to ere ahinya, ng'ama dwa ng'iyo kok dware ahinya mana baba ne. To akwere ni ok adwar, ma en nyakwara mabiro bedo mako lweta to wawuothogo. To an kaka ng'at manoseneno magi, ang'eyo ni ng'at inyalo nyuolo chwech Nyasaye. Kaluwore ni mae ne en gima nyien e ngimagi, ne giyudo pek mar rito nyathigi ma nigi ng'ol mar obwongo. Ok osebedo mayot nikech nyathi man gi autism oketho gik moko. Samoro yudo ka odhi no chanda ahinya gi jirende. Koyudo ka pi onge to chune no dhi ka jirani odhi manyo pi. Koro ka jirani wang'o yude samoro ichwade, iwinjo ka lit. Iwinjo ka ng'ato wacho ni loso kode mwandu, kia itime nade, oran, orunde, gik mang'eny. Ma samoro in kaka min nyathi kiwinjo to bedo ni malit. Skunde mang'eny ne okorwake. Koro kana chaka yudo skul machielo, koro skul no nadhi tabet arito nyathi nyaka lunch time taduogogo. Nikech nadwa ni mondo odhi skul, jogo nokona ni koro kaka eno nyaka odhi mana skul eka ibro ne kaka odongo. Koro kana ng'iyo kama ne antie, naneno ko kanyal. Nikech kitere samoro kichope skul ni to gonyre duko we gigo kanyo, lewni ogonyo temo ket piny. Koro asebedo gi shida ka winjo samoro gima ng'ato wacho. Koro wach therapy
bende osebedo shida ne janyuol nikech odwaro ogombo kaka janyuol to ok onyal yudo. Wacho ni debe nyathina ni ngima gik midwarogi doko chanda. Kata kamano, gisetemo kar nyalogi kendo manyo yore mag keto ngimagi obed mayot ne wuodgi ma Joshua kanyakla kod familia mangima makonyo e rite e yo achiel kata machielo. Nyathi ma autism kata man gi ng'ol samoro idwa penji ni nyathini ni ang' nobed nang'o gi jowadgi. Koro ing'eni tami duoko ni to bende inyalo konye nang'o, lakini gi e dala ka onyalo ketho gimoro lakini jonyuol orwako. Onge ng'ama neno ni okawe ni en chwech mar Nyasaye. Kwargi osebedo kasira, dagi osebedo kasira. Oganda mathoth pachoka podonge ng'eyo malong'o e wi tuo mar obungo kata autism. Jomoko oketo ya kwede ka jomoko okawe kaka ran gino mamiyo idwaro mondo chwal puonj e wi ng'olno. En gi onyisore yo mopogore opogore nikech nyathi ka nyathi e autism en unique. Ing'eni autism fall under ng'ol mokne. To jok manigi ng'ol mokne kaka joma nigi autism, joma nigi mental disorders, jogo dhi through a lot nikech society ok nyal neno kondike wangi ni an gi ng'ol. Nyithindo gi thothgi, the parents can attest to that. Thothgi jonyuol gi ok dhi e kanisa. Thoth kanisa ok yiegi nikech gichikre mang'eny, gitugo mang'eny to kanisa ok understand. Kama kendo challenge nitiere en wuoth. Koro watemo create awareness. The reason why we have to mondo wa mark this day 2nd of April. Mondo ji ong'e ni nyithindo gi ok gin jonekni and they are very bright, giriek seriously. It's only that the society ok migi chance mondo ne gik ma ginyalo timo. Ng'at moro monyuol ma Nyasaye ochweyo kama ok onego kaw kaka ng'ama iluongo noran. En chwech Nyasaye ochwe gi gimoro amora kuome. Jonyuol kaka Benta kwayo piny owacho mondo ket maino e konyo rito nyithindo manigi autism mar neno ni gidago ngima maber kaka jowetegi maonge kod ng'ol. To dwaher kaka government kata county government mondo konywa e therapy. Nikech therapy ber. To jonyuol mondo yud that gine mondo bede therapy tek. Koro ka sirikal mar county nyalo keto kata odiochienge moko ma gitime therapy to ber. Ber mondo iter nyathi assessment kata subtal mondo ng'isi kapodi. Nikech budho kibudho kode samoro nyalo bet motegno. Autism, it is said even by WHO, the World Health Organization, there is no non-specific, but genes can be a cause. En funny ni kata group mar autism mango gin mine. Chuo wa encourage ni wuogo mondo wuoth gi mine gi kamoro achiel. Kanonro mane otim kod jo Autism Society of Kenya yango ni kuom kwan oganda duto ma pacho kaendi atamalo 4 gin jogo mani kod ng'ol mar autism. Ikwayo oganda mondo chak rwako kendo yang ni ng'ol makamae nitie ka jal kata nyathi mani kod autism ok en ng'amoran kata janeko to en jalno ma obungo ne tiyo mopogore kod ng'atno maonge ng'ol mora mora. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Korando, Kisumu County.